mbele kod twak mana mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo. Siambe winjo kanyo ka jopiny wacho ni onego bed ng'ama otegno, monego bed ni kawo kar Raila Odinga. Ponono tegno kata yom mar ng'ato ipimo gang'o ahinya to e paw siasa. Mana mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo. Erokamano ahinya. Evaluation mar ng'ato gi mbi mare e siasa kar kae jopiny ng'iyo e yo mopogore opogore. Number 1, jopiny ng'iyo kindi kod dongruok chal nade. Ka waketo mano thenge, kindi kod bedo gi chuny motegno makata kochopo ni weche tek tinyalo wuok ni wadhi chal nade. Wanyalo bedo gi ng'atno mangombo no bed ogai marwa, lakini en ng'atno ma kinde gi dongruok nyalo bedo maber, lakini kochopo kama weche tek kanyochi neno ka wadhi e ng'anyo. Raila Odinga kowacho ni jowugo dhi e ng'anyo kata piny tek machal nade nyaka nginene kata nyaka ngiwinj duonde. But it reaches a time makoro sani nyaka wang' wabed piny ma wang'i ng'at ma fit all these conditions manyocha watimre nade waneno kuom Raila. Wan wawegi kaka jopiny sani waketo ratil, wang'iyo odwa lwar kon mane ng'awa madhi kawe ir Raila kata ng'ama ok dhi kawe. Lakini ng'eni sirikal bende osebet piny kendo timo nonro mare ni te piny luo ka ng'awa manyalo kawo gini kowuok kuom Raila Odinga. Tadwa nyisi ni higa mar 2002 Raila ne onge ballot, but onagi kaka joluo ne wan kod direction. So sani kaka nende owadwa owacho, we cannot wish Raila away. Pod entiere ongima, wadhi neno mbi mare kod chia mare e mbele e siasa mwadhi goyo 27 ka wadhi mbele kacha. Erokamano. Moses korka kori ponono ng'at ma otegno kata tegno maromo nade manyalo keto sirikal tesre mana ka sirikal mar William Ruto dwaro sani to ero gimor giduto gisiro Raila Odinga manyo kom mar jakom mar riwruok pinje mag Afrika. Kenya ka fuok dhi bedo tegno makamani pime yo machalo nade?